Ramogi kamoro moro ma intiere machiegni e chenro mar mar piny laktar odiochieng' machielo ma bende kawuono piny ngima hingo odiochieng' mar tuo mar malaria. Malaria en tuo ma bende achiel kuom tuoche manego oganda mathoth kata mane piny Kenya kawo. Wadwa ni mondo mi wamede twak ni to gin okenge mage minyalo kawo mar kedo kod tuo mar malaria. Ka bende higani wach maduong' kata thor mar wach en kedo gi tuo malaria mar miyo ji obede okang' maromre. Antiere koda laktar e studio. Adwa ni mondo mi miye thuolo mondo mi olernwa nyinge kaachiel koda lony ma en godo. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. Nyinge iluongo ni Dr. Lewis Owala, medical doctor kendo bende an physiotherapist. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi wadhi achiel kachiel mar ng'eyo. Wang'eyo ni tuo mar malaria wasewuoye kendo wahinyo wuoye pile ka pile. Kata kamano gima lit ni pod onego oganda mathoth ahinya nyithindo matindo kowuok e gwenge ma bende koro oganda nigi ng'awo kata nitiere tuo ni nyalo mako gi mayot kaluwore kod alwora ma giaye. Inyalo mana nyisowa ni to kwan chalo nade kaluwore kod lipot mane ogol mogik? Erokamano ahinya. Kawuono en odiochieng' wa celebrate World Malaria Day. To kawuono wamedo mana paro ne ogandawa ni tuo mar malaria kata osebedo ni en tuo ma wasebet kwadako kuom ndalo mang'eny. Pod odwa wamed paro negi ni tuo ni pod nego ogandawa mang'eny. Kendo bende pod ong'eny e kindewa. Kwang'iyo ni e piny mangima kalure gi report mane ogol e higa mar 2022 e piny mangima almost 241 million cases manitie. To kwabire Kenya kae tuono kendo pod othoro bedo mang'eny ahinya kapod onego ji mang'eny ma almost ji mokadho 600,000 pod mago cases mantie lakini non ka ji almost 10,000 and above pod otemo onego higa ka higa. To kwang'iyo Kenya kae kendo gwengewa ma Western Kenya particularly Lake region gwenge ma Nyanza ema tuo ni thoro bede mang'eny ka waluwo ni 27% of all the cases in Kenya yudore e gwenge ma Nyanza. To kendo gwenge ma Coast region ema luwe machiegni. Asto gwenge mamoko ma e Kenya kae biro bang'e. Koro emomiyo wadwa medo ne ogandawa ni e gwengewa ma Western Kenya especially Lake region nyaka wapar ni tuo ni pod nie ogandawa to ohinyo nego kaka isewacho ne nyithindo matindo kata omako nyithindo matindo ng'enyne to gi mine mapek. Kamano. Erokamano. Inyalo mana nyisowa ni to bende tuo mar malaria mana kaka wacho ni pod en achiel kuom tuoche manego oganda mathoth e pacho ka. Kata kamano nitiere nonro ma yangi ni kopogore koda gima kelo tuo mar malaria mwang'iyo go ma en suna mar Anopheles. Nitiere kendo gima osefweny sani kendo malando tuo mar malaria. Inyalo mana leronwa gi kanyo? Entiere kit suna moro ng'enyne en suna ma nakele ga iluongo ni Anopheles mosquito or kata malande iluongo ni female Anopheles mosquito. Lakini nitie suna moro ma kendo noyudre ni nitie piny Kenya. Bende pod en suna tiluongo ni Anopheles stephensi. Koro en bende en suna manyien manyalo miyo tuo ni medo landre. Ng'enyne noyudore e pinje ma malo mar Afrika luongo North Africa. Lakini sani koro noseyudre e pinje ma Kenya ka. Erokamano ahinya. Bende sani king'iyo aparo ni gima duong' kata gima iwacho ni sani koro duoko chien wach kata okenge ma pinje osegoyo kaluwore koda kedo gi tuo mar malaria en lokruok mar futo mar kor lwasi gima dho ngere dendo ni climate change. Ka bende wachore ni en gima osemedo liet e gwenge kaka mag kadho wadh nam chumbi, Nyanza. Iyudo ka bende koro sani suna yudore kuonde mathoth ma samoro koro miyo landruok mar tuo malaria kendo chako ka gima idho. Inyalo mana nyisowa ni to gin okenge mage e weche mag kedo koda futo mar kor lwasi kotenore koda landruok mar malaria? Ahinya kaka isewacho maber ni lokruok mar kor lwasi oseduoko chien e kedo gi tuo mar malaria. Nikech mosquito kata suna malande ni ng'enyne iyudo ka oyudre mang'eny e kuonde maliet kata kuonde ma pi ng'enye.
nikech mane kama wacho ni breeding sites mage. Koro inwang'o ni gwengewa ma kaluo kwayudo kwa wan gi kuonde ma pi kudore mang'eny, to osuna ni nwang'o kuonde mabeyo beyo monyalo nyuole kendo ma obete mang'eny. Koro omiyo okenge ma nyaka wago sani en wang'iyo ni kabed ni oganda wa odak e alwora mantie pi mogudore, to onego bed ni mondo wang'iyo kaka wanyalo yawo ne pigno yo mondo mi odhiyo. Mar ariyo en beto bunge madibed no olworowa, mondo mi kik suna, nikech nitiere suna kitieng' diriyo. Nitie moko modak manie yot ma gin ok gidhi oko, to nitie moko ma bende ma kosekecho to dok oko gidhi bet e bungu. Koro kwadog wabeto alworawa mwaketo gi kuonde maler, tineno ka wanyalo dwoko breeding sites mag suna gi piny. To daktari, sani koth chwe kendo wang'eyo ni gwenge kaka gwenge ma Kano, wang'eyo ni gwenge mathoth Nyanza gin moko ma bende sani koro oula daro nyaka oganda. Ma samoro iyudo ni ji odar ma kata kuma ne giweye net bedo achiedh nade maduong' kata mana Nairobi kaeri. Gin okenge mage ma bende koro migao kata mar thieth kata kaka lakteche unyalo ng'iso oganda kata modar mondo tem mondo gine ni oula odarogi to kuma gidhieno gichak giduogo koda tuo mar malaria. Kalure gi kaka okenge mantie machielo kata mag geng'o, watemo puonjo ogandawa ni kopogore gi yawo oula mondo odhiyo kod lero kuondewa, onego bed ni ging'iyo ni gininde net pile ka pile. To nets gi onego bed ni gin net moko mothiedhi, iluongo ni insecticide treated mosquito nets. Koro kata kuonde ma gidar gidhiyego nyalo bedo ni kuom hawi marach ne gidar ma ok ne giting'o nedegi mane gintiego. Lakini kapo ni ginyalo yude e yo moro ma ginya yudo net ma gidhi mbele gi ninde e bwo nets gi, especially nyithindo matindo to gi mine mapek. Mano nyalo temo medo geng'o tuoni mondo mi kik yudgi, nikech sani kaka wasewacho maber ni ofula ng'eny, to nitie moko ma ok wanyal geng'o sani kaka koro koth chwe mang'eny. Koro kaka floods, oula mang'eny go ok wanyal time gimoro, lakini pod wanyalo ninde bwo net mondo mi tuoni kik yudwa. To kolure gi mano gotieno bende nitiere modhi moko ma bende oganda wanyalo wire dendgi. Ma kata kok oyudo ni pod ok oyudo net, to nitie modhi ma ginya nyiewo ma kowiro gotieno to repel suna no, giluongo ni repellents. Ma kaporo kata ka suna chobiro to ok nyal kae. Kamano. Aparo mana ka wachope okang' mar ng'iyo geng'o, wanyalo lero matut nikech wang'eyo ni bende modhi miwirogo gi coils samoro nyalo bedo koda tik moro ma samoro ka nyithindo matindo. Ang' ni lernwa kolure koda mano. Inyalo mana ng'isowa bende ni kaluwore koda samoro wanyalo paro ni oganda te ong'eyo ni ng'ama nyalo yudo malaria. Sami wacho sani kata ute thieth mathoth siko wacho ni nyathi matin miyo mapek, nyathi matin miyo mapek. Nyiso nang'o ne joma chuo? Ka wacho ni othoro mako nyithindo matindo to gimiyo, to kwa wacho ni mago kende ng'at ma kata joma tuo mar malaria nyalo yudo. Tuo mar malaria mako ng'ata ng'ata kendo onge ng'at moweyo. En mana ni oganda nyithindo matindo to gimiyo mapek komako to onyalo bedo mang'eny kuom gi makoro onyalo affect gi sana moloyo jok mamoko. Kendo bende nyanwang'o ni kapo ni king'iyo jok manyalo medo tho e yo mayot ka tuo ni oyudogi to gin nyithindo matindo gi mine to gi jogo ma teko mar dendgi kata wacho ni immunity margi odok piny. Lakini kwalero no oganda wa duto, tuo mar malaria mako ng'ata ng'ata ma pod ngima. Erokamano laktar, aneno ka bende wantiere koda picha kanyo manyiso kaka malaria kata tuo mar malaria kata suna makelo malaria kwanyo malaria no machiwe del. Koro nyalo mana chung' mondo ilernwa ni to ma omino nang'o, ere kaka malaria dhi wuok e suna cha ma chopi e del ng'ato ma samoro koro kelne rem mondo chak ng'eyo ni en gi ranyisi mag tuo mar malaria. Nyalo mana chung' kanyo gi e bathe kocha. Koro kae wadwa ng'iyo picha ni e tieng' diriyo. Wanya poge e diere kamae, koro bathe kocha en gigo matimore e dend ng'ato ka suna osekae mokelo waluonge ni kudni. Kudni iluongo ni plasmodium.
Koro ka suna oseka ng'ato motero kudni ni e dende, nitie gigo matimore e dend ng'ano. To koni bende nitiere ka suna no, kaka kora wach ni wan kodi, an gi tuo mar malaria, to in ionge go. Lakini suna wawacho ni suna mar female anopheles mosquito cha. Kobiro mokaya, mokawo tuo, okawo kudni ni e denda. To kudni ni dhi dongre e dende, mane gima ni koni. Ka suna ni osekaya, to kawo kudni ni e denda, to kudni dongre e dende, manyaka koro chop kama kudni no osedongo mobedo maduong'. Makoro kosedhi modogo kai, to koro gimodhi timo ni koro ogolo kudni mane nitiere e dhoge cha, kendo okele dendi. To kosekele dendi, to mokwongo bang' kosekai gimoro bang' dakika 30 kata 1 hour, bang' sa achiel, to tuo ni dhi e organ ma e dendo miluongo ni liver. To kosedhi e liver kanyo to ochako nyuolore. To kosenyuolore to wuok e liver kanyo to dhi e cells mag remo iluongo ni red blood cells. Red blood cells kae kendo ineno ka nitie kama ogine negi odok gi kochacha, odogo olandre kendo medore ei red blood cells go. To kosedhi obedo mang'eny ei cells go, to cells go dhi to barore, to dog golo kendo kutego mang'eny kendo. To kute modogo onyuolre mang'eny go, kendo dog dhi donje ei red blood cells mane pok obedo affected ka. Koro mane mamiyo kaka inyanongo ka nodonje red blood cells matin, to kaka gimedo landore ginyuolore i red blood cells to gibarore to dogo dhi omako moko machielo. E kaka koro tuo no chako medore e del. Daktari, saikono nyalo kawo saa maromo nade kata odiochieng' maromo nade medo kori iyud ka koro ng'ato chako bedo kod ranyisi mag tuo mar malaria tok ka suna no osekai? Tok ka suna osekai, onya kawo ndalo maromo kinde ndalo 10 to gi ndalo 14. Koro ng'enyne wawacho ga ni bang' ndalo 14 ka suna okai, tek idhi chako neno ranyisi go. Nitie jogo manyalo nyiso ranyisi chon, nitie jogo bende manyiso ranyisi kinde modeko, to nitie jogo bende manyalo nikech kind gik ma wawacho ni plasmodium ka, nitiere kidienje mopogore opogore. Nitie ng'ano bende ma suna nyalo kayo, lakini odhi bedo ni en ni tuo mar malaria cha nodonje dende to donje liver ne, lakini ok obi nyiso ranyisi moro amora. To nyalo bedo ni en gi tuo no. Moko be nitie manya bedo ni tuo no odak e dendgi, ma kata mana bang' dweche kata mana bang' higa, kendo kore ka tuo no nyalo wuok manyisore. Mane miluongo ni malaria mopondo? Malaria mopondo. Bende oyudo koro nyiso ni onge ranyisi biro miyo ok idhi e osiptal? Ok ibi dhi e osiptal nikech ng'enyne wawacho ga ni kani kata kaka koro kawuono kiwuok kae tidhi e gwenge mago ma malaria ng'enye, to suna no dhi mokai to samoro miyi malaria. To kidok kama ne intie, onge ranyisi moro amora midhi bedo ni in go. Koro nyalo bedo ni in gi malaria, lakini onge ranyisi moro amora minyiso, koro bende ok inyal dhi e od thieth mondo mi iyud kony. Lakini bang' ndalo moko onyalo wuok e dendi, ma bende wach ni to onge kamoro amora masedhi, onge suna moro amora mosekaya, koro tuo mar malaria tagolo kanye. Erokamano ahinya laktar, inyalo mana duogo mondo ibed nyakoromo gi watwa kotenore koda tuo mar malaria. Kendo ka waduogo onego bed ni wawuoye ewi kaka ji thiedho tuo ni. Ang'eyo ni e gweng' kucho nitiere yedhe mang'eny ma ji osebawo nitiyo godo e thiedho tuo malaria kata ranyisi mamoko ma bende samoro ok gin adier. Pod wan gi laktar kaeri, wadwa noyie matin, pod waduogo koda weche mathoth ewi tuo mar malaria. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo nyaka Ramogi chenro en penj laktar antiere kae koda laktar mabende watwako e wi tuo mar malaria. Daktari na wacho ni ka waduogo to wanyalo lero ni to ranyisi mokwongo ma ng'ato nyalo ng'eyo ni anyalo dhi osiptal mondo opima ne tuo mar malaria gin kaka mage. Erokamano ahinya kendo. Koro ranyisi ma nyalo nyisi ni in gi tuo mar malaria opogore kind ng'ato ka ng'ato. Nitie jok ma biro yudo ranyisi mopogore kan kode anyalo bedo gi maga mopogore mari nyapogore. Lakini ng'enyne inyalo ka gima chakore ga en wich bar. Koro wacho ni wi bari. Mar ariyo inyalo winjo ka dendi bet moore, dendi liet. Mar adek inyalo bedo kiwinjo ka iol, ina ng'at moro mojony. To jony ni nyalo biro kendo gi remo mar muscles, leche ni rami. To fuonde ni bende nyalo bedo karami kilure gi jonyno. Mar ang'wen nitie jok moko ma bende nyalo bedo gi ng'ok. Nyalo bedo ki ng'ok, jomoko bende nitie ma bende nyalo bedo ka gin gi loose stool koro gidiewo matin. Koro mago gik ma ka ng'ato nigo to nyalo paro ni en gi tuo mar malaria, lakini nitiere lokruok mag del ma bende ng'ato ino kinya neno lakini ng'ato nyalo nyisi. Nitie jok moko ma bende samoro tuo no biro mang'eny kata tuo no osebiro seneno ranyisi gi lakini opuuza. Koro nyano ka kind ji mang'eny wenge ni chako lokore bedo maratong'. Samoro nitiere jogo bende ma kodhi olo pi to neno ko olo pi moro makoro rateng', en very dark urine. To nitie jogo ma bende ka koro pod osebet kode mang'eny to neno ka iye nyalo bedo nokuot. To samoro bende iye mokuot no lit. Koro neno ka nitie ogand mag iye bende ma kaponi tuo no osedhi momedore to bedo madongo. Lakini koro kwadwa no chope kama koro either wangi bedo ratong' kata ilayo lach moro marateng' no kata makoro chopo kama koro organs mag iyi chako bedo ni kuot. Koro sami nongo ka wiyo chako bari, ing'ok, fuonde ni rami, samoro koyo moro bende biro ni ma en itetni ateta. Odiochieng' to isiki tetni. Onegi chope od thieth mondo ing'e ni to ang'o manyalo bedo ni timore. Samoro nyalo bedo malaria, samoro nyalo bedo ni ok en malaria nikech nitie tuoche moko ma bende nyalo miyi ranyisi machal kamano. Lakini ka watemo medo puonjo oganda wa modak e gwenge mago ma malaria ng'enye, to gimokwongo ma nyaka kuong
ng'ini edha nitie kata onge en tuo mar malaria. To kata oganda wa bende modak e boma mopogore opogore lakini ne gidhi e limbe kaka koro sani e skul ne olor. Samoro oganda wa nodhi e limbe e gwenge wa ma Kaluo. Koro ka giduogo to nyalo ka bang' wik achiel kata wik 2 to chako neno ranyisi mwawachogo. Onego chope od thieth mondo ng'i ane ni to dibed ni nayudo tuo mar malaria. Erokamano laktar, ki idhi aparo notimore mang'eny dala, ok ang'eyo ka Nairobi ka botimore. Ng'eny ji nitiere kaka tudoga ka koth ogoyi gi tuo mar malaria. Bende nitiere tudruok moro amora e kind ng'ama ibete koth kuom thuolo malach. Samoro iyudo ka nyithindo jotuge koth. To bang' seche moko kata ndalo moko to iyudo ka en gi wich bar moro. Bende nitiere tudruok e kind gik moko ariyogo? Onge tudruok mar ni ka koth ogoyi tibedo gi malaria. To mano kendo bende parona gimoro mang'eny ma oganda wasiko wachoga ni awinjo ka an gi malaria. Malaria ok en gimiwinjo, en gima nyaka idhi e osiptal mapimi manyisi ni waneno tuo mar malaria e dendi. Koro ang'e ni wanyalo duogo kanyo bang'e, lakini nyalo ka oganda ng'eny wacho ni awinjo ka an gi tuo mar malaria, to odhi to nyiewo yath kapok opime kendo be kapok onyise ni en gi tuono. Koro tuono mano gima onge. Tuo mar malaria nyaka bed ni kute ma wawacho ni kelo malaria ka suna nokai mokelo kute go e dendi, koro kute go chako nyuolore mondo omi tuo mar malaria no. Kamano wanyalo mana wacho moko kuom gigo ma ji wacho kata weche maliekore mok gin adier myths ewi malaria mar mondo mi wawach ka gin adier kata gin gik ma iwacho awacha. Mokwongo en mwasewacho myth mokwongo mar ni ng'ato koni koth nogoya kata nadhi e samoro kidhi e budho moro kata e chokruok kata e liel tibete koyo. Koro koyo mang'eny kiny kiwinjo ka dendi lit tiwacho ni nabete koyo mang'eny ayudo malaria. Nyalo bet ni koyo manibete oko no kindego suna nokai momi, lakini kibet abete koyo onge suna mokai, koyo kende ok en gima kelo malaria. Mar adek, ng'ato nyalo wacho ni malaria ni onyalo kabed ni suna kokai lakini in kode to an aonge kode. Nitie kaka inyalo miyago. Ma obende it's not contagious, gima wacho ni ok en contagious. Koro ok anyal migo, nyaka bed ni kapo ni in kode to an aonge kode, suna nyaka gole kuomi mabi miya kele kuoma. Kopogore gimachielo maybe ma samoro nyaka wamedi lakini mato ng'enyne ok thor bet. Kopogore gi suna, yo machielo manya yudego kuomi en ni kapo ni atuo to meda remb ng'at machielo mane nigi malaria to ok nobedo screened kata ka nobedo screened maybe samoro ok nobedo detected, mane kanya yudo malaria. Koro e yore go eminya yude malaria, either kano medi remb ng'at mane nitie gi malaria kata nyaka suna kai, lakini ok anya bigo nikech koro ne wabet kodi machiegni. Erokamano laktar. Ere kaka ipimo tuo mar malaria? Ang'o kidhi e od thieth? En pim mar malaria itimo yo machalo nade? Gi kanyo bende ler ni to nitiere malaria miwacho ni malaria plus plus. Kidhi tiwacho ni malaria nino koro ok en malaria. Ok ang'eyo ni mano weche maliekore kata gin adier. Kopogore gi mano bende nyalo wacho ni malaria mopondo ni ere kaka iyude, nikech ng'enyne kopondo kama tiyudo ka samoro owuok tiyudo ka en malaria ma samoro nyalo miyo dhogi obam, en malaria ma samoro nyalo miyi ng'ol. Ipenjo awach ni karibu 3. Koro mokwongo wadhi chako gi penjo mar ere kaka ipimo mondo mi iyud tuo mar malaria. Kidhi e osiptal nitie remo mibro gol e dendi mondo mi oter remo no e lab. Koro nitie gimiluongo ni microscopy, ng'ato mtaalamu kata ng'amolony e pimo tuoche odhi ng'iyo kapo ni nitiere kudni mane wawacho mar malaria cha. Koro mano achiel kuom kaka inyalo pime. Mar ariyo nitie gimiluongo ni rapid diagnostic test. Mano koro kabed ni intiere gwenge ma maybe onge ng'ama nyalo pime gi microscope to inya tiyo gi that rapid diagnostic test manyalo migo. Nitiere moko bende makoro itiyo ge yore mag research kaka gimiluongo ni PCR. Mago bende yo achiel kuom yo ma inyalo pimego. Koro kose pime, nitie penjo moro manidogi penjo ni to malaria plus plus plus. Koro nitiere gimiluongo ni
degree of parasitemia, yani kaka koro parasites go, gik ma waluongo ni parasites, ging'eny e dendi maromo nade. Koro ng'at mane ng'iyo gi e microscope cha, nitie kaka onyalo kwano cells ma waneno ka, ma waneno ni red blood cells ka. Okwano gi moneno ni to the percentage mobedo infected gin adi. Mane monyal e kaka onyalo ng'ato biro nyisi ni malaria plus plus. Kata onyisi ni koro yani the level of infection ma in go ni malo. Okay? Penjo mar adek mi penje iye kanyo ni to kakoro degree ne opogore. Nitie complications kata nitie kaka koro nyamini dhogi obam. Koro mago to biro ng'iyo kaka tuo mar malaria koro wanya poge tieng' diriyo. Nitie gima wanya wacho ni na malaria tu, simple malaria. Okay? Kata wacho ni uncomplicated, then nitie severe or complicated malaria. Koro malaria ma kawaida tu ma ok en pokodhi malainya. Then koro nitie moro ma koro ose bede dendi sana ma koro ochako kelo hinyruok ne organs magi. Koro either kochope e obwongo ni to nyalo dhi damage obwongo ni to gi nerves moko mag obwongo miluongo ni cranial nerves. Koro minyalo kata ka samoro dhogi nyalo bedo nobam. Koro mano nyalo ka tuo no en tuo odhi okang' kendo moro mamalo sana ma kendo kothiedha maber to nyalo hinye. Malaria ma koro yudo ka parasites ng'eny dendi ni nyiso ni ibudho kode kapok idhi od thieth. Koso ang'o mamiyo koro ng'at machielo nyalo yud gi malaria mana mani piny to ng'at machielo nyalo yudo ka koro infection mare ni malo. Otenore ga ang'o? Mokwongo kanya duki ni oganda ma othoro dak e gwengewa ma malaria nitie, gin gi gima wanyalo luongo ni partial immunity. Koro inwang' ka being ni koro malaria nosega bedo ka gibedogo, gin gi teko moro matin mar geng'e. Koro jogo ma inyalo ka nigi that partial immunity, inyalo ka giyudo malaria to ok dhi gogi ahinya kendo ok dhi medre ahinya e dendgi. Lakini ng'ano ma either pok oonge gi that partial immunity kata ok owuog e gwengego, inyalo ka landruok kata medruok mar tuo ni e dende dhi mang'eny ahinya. Mar ariyo to gin jogo mane wawacho ni inyalo ka teko mag dendgi ni piny. Koro inwang' ka parasites ni nyuolore e dendgi mang'eny kabisa. Mar adek bende kaka iwacho ni kibudho gaming'a kapok imanyo thieth mapiyo, tinyalo ka koro ka malaria ni oselandre kendo osenyuolre dendi, parasites gi osenyuolre dendi mang'eny sana, ma kendo koro inwang' koro iminyisi ni koro parasites gi ng'eny, koro in gi ng'ato nya wacho ni plus no. Inyalo wuoyo e wi malaria mopondo? Malaria mopondo nitiere, na wanyisi mbele kucha ni kute makelo malaria gin kute tieng' dibich. Okay? Mang'enyne mwayudo e gwengewa mathur Kenya kae iluongo ni Plasmodium falciparum. Koro kudni makelo malaria mopondo iluongo gin kute ariyo. Iluongo ni Plasmodium vivax gi Plasmodium ovale. Koro gin kane gisechopo e liver kama ne ineno wanyiso seche ka, to dhi opondo kanyo, koro ok owuog modhi e remo. Koro kopondo e liver kanyo ero to onyalo bet ndalo mang'eny. Mar ariyo, inyanwang'o ni samoro in gi malaria, tuo ma in go ni, kute gi nyanwang'o ni maybe samoro gibedo ni in kod gi mopogore opogore. Lakini kano mi thieth, to nitie yath ma samoro komiyi to kodhi othiedho malaria mopondo cha. Koro in bang' kano osethiedhi michango tinya wacho ni an osethiedha malaria, nachango. Lakini bang' ndalo moko tinwang'o ka idogi yudo tuo mar malaria kendo, kata ka bed ni suna cha ok okayi, kata bed ni ok ni dhi e gwenge mago ma tuo no ng'enye. En manopondo cha? Manopondo cha ma koro duogo nyisore bang'e. Laktar, thieth mar malaria chando ji ahinya dala, kendo iyudo ka samoro jomoko yawa duka moro misange yath
Koro ka ng'ato winjo ka en gi wich bar manake wacho ni malaria ketna yath moro ka. Inyalo mana nyiso ni thieth makare mar tuo malaria en mane? Erokamano. Adwa wacho thieth makare lakini idwa ng'wonona ni ok abi wacho ni kit yath mibutigo nikech ogandawa mang'eni koro winjo sani. Ka wang' osewinjo ni yadhni ema kadhi anyiewo tamuonyo tabiro thiedhora. To par ni mbele kacha ne wawacho ni tuo mar malaria ok en gimi wacho na winjo ka an gi malaria. Nyaka pimi mayud ni in gi malaria. Lakini thieth mar malaria opogore. Kaluwore gi gima ne wawacho ni type mar malaria in mane. En simple malaria kose en severe malaria or complicated malaria. Koro ka en ma simple ni to en aina ng'ama ithiedho kimiya yath mimuonyo tidok e ot. To imuonyo yath gi nyaka itiek dos. Kisetieko dos kaluwore gi kaka iwinjo. To bende kaluwore gi pim manopimi osiptal cha. Kanyadugo chien kanyo ni pim mar malaria. Yes, idhi pimi ming'iyo ni tuo mar malaria ma in go. Lakini nitiere pim moko kendo manyaka tim ni mang'ini to malaria ni odonje dendi kata affect organs mage. Madhi medo nyiso ni to thieth mane kendo kopogore gi thieth mar yath mar miyi mar malaria ni. Koro waketo ni luongo ni definitive treatment man manyiso ni yath manego kutegi. Lakini nitie gik moko miluongo ni kendo supportive treatment. Eke thieth moro manyalo miyi kendo mondo mi ong'ini to kata ka wakedo gi kutegi to wadog wamiyi dendi support moro ma gik mane nyalo bedo ni kutegi nosekethe dendi ka duogo maber. Koro thieth ni inyalo ka nitie ng'at manigi malaria to koro malaria ni nosedhi ong'iyo ka oduoko nyaka rembe piny. Ibiro nong'o ka imedi remo. Samoro inyalo nong'o ka ibedo dehydrated imedi pi. Inyalo nong'o ka samoro odhi affect luongo ni nyarogno ni kidneys. Koro ibiro miyi supportive treatment mondo mi kidneys go bendo oduogo bedi. Samoro complication osebiro ma en affect lungs magi, samoro affect obwongo magi. Nitie ka koro bedo complicated, samoro nyabedo kata in ng'at moro ma wacho ni convulse. Koro itetni kaka ng'at moro ma wach ni ng'ama kaponi sano ng'ama nigi tuo mar ndulume. Koro nitiere mago duto nyaka ng'ato ng'ini to ng'ama obiro na ni yes en gi malaria lakini ochal nade. Eko ng'e thieth mare. Koro ekidhi nyisi ni to thieth mwadhi thiedhi ni wathiedhi thieth mar kiwango mane. Koro nitie jogo mibiro thiedhi, ibiro miyi yath tikoni ni dhi muony yath e dala, ibiro duogo wang'iyo kaka idhi. Lakini nitie ng'ano minyiso ni in gi malaria lakini ibedo admitted. Erokamano laktar. Erokamano kendo aparo ni wach maduong' iwacho kanyo mar ni kik ipimri kendi. Malaria nyaka idhi osiptal mar mondo mi oyang ni in gi malaria to chalo nade kapok omiyi thieth. Kik idhi mabor nyaka ramogi pod watwak ewi wach mar tuo mar malaria. Wakaw yweyo matin. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Nambati is the best. Na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Dial *487*3# to get this song.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Samane wachikore pi, kamane wamanyo gi lwetwa, kamane wamanyo kamane manye wapokwa mulo mwili. Jo Kenya ma kwan gi ohewo 60 osewito ngimagi nyaka nyocha oula chak muomore pacho kaka wuono kende. Ringre moko 4 ogole pi oula e kar dak ma Mathare e kinde ma jopuonjre 2 mag mbalariany ma Masai Mara bende pi onego. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. Piny owacho singo mar rido kenge mag kedo kod midhiero mag oula masani okelo tho mar jopiny gi kethruok mar mwandu. Koro war kaka familia watemo mana loso chenro kaka dwa miye yik maber. Ikruok dhi nyime ne ik mar Sergeant Clifford Omondi ma en achiel kuom jolweny manyocha tho e masira mar ndege kanyakla kod mosenindo Jamadar Francis Ogola. Machiegni kendo nyakoro magi wadhi nyime koda chenro mar piny laktar. Inyalo oro na ote mari namba mar ote machuok en 2:6 nono. Bende inyalo yuanwa tol namba mar simu waketo e wang' jowi mari kanyo mondo mi penjo moro amora ma intiere godo kotenore koda tuo mar malaria. Daktari, machiegni kendo ne waselero kanyo moko kuom kata yore mag thieth mag tuo mar malaria. To wang'eyo ni kinde duto thoth yore mag thieth niga gi kama dhongere luongo ni side effects. Kata tuoche mamoko kata ranyisi mamoko manyalo wuok kaluwore koda yath momi. Bende yedhe kata thieth mar malaria nyalo miyo ng'ato tuoche kata weche mamoko kata remo mamoko. Inyalo mana wacho ni gin mage. Erokamano ahinya kendo. Ng'enyne kuom yedhe ma itiyogo sani mag malaria, ng'enyne gin gi kanyalo bedo ni gin gi side effects lakini matin sana. Mang'eny minya yudo ka in go samoro nyano karamna komim na mar ng'ok matin. Lakini ng'enyne sani yeth mitiyogo e kinde ni ng'enyne onge side effect mang'eny. Manyiso ni yedhe mag malaria ok nyal miyo ng'ato tuoche mamoko. Nitie mamoko mane itiyogo chon manino ka samoro ne nyalo kelo. Erokamano laktar, adwani mondo magi kanyo ng'ato ni e line. Penj laktar, hello. Hello. Fulwa nyingi gi kame iwuoke kasto penjo mari. Iluonga na Abigail, mawuok Sega. An kod nyathi ma gi 5 years. Malaria chande ga madwe ka dwe nyaka bedi kod malaria. Koro ka atere e hospital tine ipime tiyudo ne kod malaria timiye mana yien mag AL. So koro sani kora neno ka gino osedonjo ne nyaka obwongo nikech en ja 5 years to kaka no react ga kotin chande koro sani nako wachacha gik moko nono. Oja higni adi? En ja higni 5. Erokamano. Daktari winjo penjo mar Abigail. Owacho ni nyathine ja higni 5 to osebedo gi malaria kinde mathoth. Otero osuptal ochango kendo malaria duogo. Koro sani chunye ni kama tek. Owacho ni nyathino sani neno kagima ka en tuo mar malaria to osedonjo ne obwongo. Erokamano ahinya Abigail kuom penjo mari. En ni gisani nyalo bedo na matek mar nyise ni kadibed ni nitiere lokruok moro amora moseneno kind nyathino, dibed na matek mar wacho ni en malaria emomiyo chopo kama chopene koso en gima chielo. Nitie gik mang'eny manyalo affect nyithindo nikech kaka owacho ni tiyo wacho no wacho weche moko
ma kendo koro okorie yo maber. Koro agone mos, lakini gima nyalo temo kwaye ni kaponi kama notere oneno koko yud konyruok maber, to nyalo temo manyo konyruok e level machielo mondo ng'i ane ni to dibed ni en malaria ni ema nochopo e obwongo ne koso en gimoro machielo ema koro dhi o affect obwongo, lakini gisani to kanya wacho ne ni en wach ma malaria. Ero kama na enyan. Penj laktar, halo penj laktar. Ful nyingi gi kama iwuoke, inyalo penjo mari. Iluongo ni Nancy. Ka wuok Oyugi. To an ng'ati ma jawa Puntland. To osebedo wakeyude ber katero osiptal yudo ka en gi malaria. To imiya yedhe mag malaria go, ichuoye nyaka sindan seche moko. To kotieko gimoro 1 month. So the same problem chak duogo kendo. Koro Afrika kiko hospital ma atere hospital shida na pod dhi mbele. Ero kamano enya. Penjo no ket gima no penj mokwongo. Kata kamano kata naseno joma tuo margi bedo gi tuo malaria en gima nyalo timore higa ka higa kata bang' dweche 3. Ang'o maketo ng'ato kama chalo kamano? Wadoga akwonga adog chien kama noae ni tuo mar malaria ka in go to konyiso ni kosemaki to konyal chako dogo maki kendo. To konyiso ni kosethiedhi mitieko yien mar thieth tiweyo weche moko madine wawacho mag geng'e. Inya thiedha tuo mar malaria ma orume denda kabisa. Lakini anyalo bedo 1 month kaka koro Nancy wacho ni. Lakini koka zingatia kata koka adoke weche mag geng'e ka suna chako dugo kaya modogo kute ka denda pod abro mna yudo tuo mar malaria kendo. Koro gima temo wacho ne oganda wani kata bedo ni noseneno ka nyathine kata en owuon nosethiedhe mar malaria. Nyaka wadhi mbele gi weche mag geng'o tuoni nikech onyalo maka kendo kata mana bang' 1 month. Ero kamano wantiere koda janano machielo mabende ni kanyo. Penj laktar, halo penj laktar. Hello. Machiegni, ful nyingi kama yae. Nyinga Caroline Owino. Awuok Migori. An gi nyathi man gi tuo mar ume tuo remo secheke. Koro akia ni ume tuo remo ni nyalo konyo na. Ero kamano enya daktar. Penjo nitiere kanyo mar chwer. Kata kamano ang'eyo ni nokiwacho ni ranyisi mag tuo malaria. Kata kamano inyalo mana miye paro notim nang'o gi nyathi machal kamano. Ero kamano enya Caroline. Nitie gik mang'eny manyalo miyo owacho kanyo ni saa asaya nyathine ume chwer to kotero hospital to daktari wacho nyathi nigi malaria. Bende chwer mar nitiere koda tudruok gi malaria? Yot mar chwer remo e del nitie connection gi malaria, lakini dwaro ka koro osechopo gima nowacho ni severe malaria e del. E cells ma wawacho ka nitie cells moko miluongo ni platelets. Koro ka in gi tuo mar malaria modhi mang'eny sana to nya duoko the level of platelets piny sana. Lakini kodok piny kabisa tinyalo bedo gi tendency mar ni kihinyori kata ka gimoro timiti kata chwer mar machwer remo nyalo bedo achiel kuomgi, kata ka gimoro ng'adi tinyalo bedo ni ichwer remo mang'eny. Lakini mano koro ng'ama nigi malaria moro mawacho ni severe or complicated. Kapok ochopo kanyo ok adwa medo mna lero ne ni e nyithindo kata e dhano gik moko nitie mang'eny manyalo miyo obed ni ume chwer remo kata obed ni en gi tendency bleeding tendency, gima wacho ni bleeding tendency. Adana kwany simo moro. Penj laktar, alo? Penjo mane? Wawito kanyo inyalo mana dhi mbele gi gima nitemo lero kalore koda chwer mar Koro bleeding tendency no onyalo
chopo e osiptal mondo lerne ni ang'o manyalo bedo ni kelo ne chwer mar remono. Malaria nyalo bedo achiel kuomgi, lakini mondo mi obed ni en malaria en moro makoro osechopo e kiwango mamalo no. Makoro ni kodhi to nitie test mibro tim mondo ng'i ane ni to cells ma wacho mag platelets ka ochopo marom nade. To kopogore gi mano, nitiere pim moko machielo kendo bende monego bed ni timo ming'iyo ni ang'o momiyo nyathineno bedo gi remo machwer e ume. Erokamano laktar, nitiere wach mar yedhe mimiyo nyathi kinde mathoth awinjo ni gin mag nyithindo. Kapo nono ni adawuok Nairobi adwa dhi mondo adhi Kaluo, to nitiere yedhe mag anti malaria miwacho ni onego imi nyathi mondo mi ogeng'e kuom gamo tuo mar malaria po nono ni ochopo Kaluo. Inyalo miya pachi ewi anti malaria yedhego? Yes, iluongo gi ni prophylactic therapy, yani gin yedhe mogo makonyo geng'o tuo mar malaria. To ok migi nyithindo kende, imiyo gi ng'ata ng'ata manyalo dwaro dhiyo e gwengego ma tuo mar malaria ng'enye. To gin yedhe mopogore opogore, to kaka ichiwo gi bende opogore opogore. Koro gima nyalo wacho ne ogandawa ni kapo ni isebedo e gwenge maonge malaria e kinde mang'eny, tipango dhi e limbe e gwengego man gi malaria, ber kinya dhi ineno daktari tikone ni adwa dhi limbe e gwenge machalo kama kama, lakini adware ni miya paro e yeth manya tiyogo mondo ageng'. Koro yes, nitie yedhego mageng'o malaria, to gipogore kendo kaka ikawo gi bende opogore. Koro kaluwore gi higni mar nyathi, edha ka en nyathi kata ka en miyo man gi miyo mapek, kata ka en ng'ata ng'ata ma kawaida, mano bro nyiso ni to ere yath ma ober kodi mondo miyo miyi. Nitie mago ma ichako muonyo ndalo ma pok idhi, to kichopo kuma intie imedo muonyo gi, to kata kisewuok kono bende kidog iduogo kuonde ma kama ni idake cha iendelea kodgi nyaka itiek dosno. Thuolo maromo nade? Pono na adwa dhi dala, akawo juma eka dhi ne yath, kose en gima kata adwa dhi kawuono to anyalo dhi mondo akaw yath? Emomiyo wacho ni nitie yath mopogore opogore kaluwore gi kapo ni neno ni idwaro, kineno ni pango wuoth midwa dhi chon, nitie moko minya chak mi chon matin. To kapo ni nitie wuoth moro mowuok apoya mineno ni koro nyaka dhi mana sani, nitie bende moro minya dhi sani, lakini ka ber ki idhi kipango molo dhi apoya ni adwa dhi kawuono kata adwa dhi kiny. Erokamano. Sa aneno ka bende koro maya kata ma wawang'wa, inyalo mana nyisowa para nene oganda Luo, ok oganda Luo kende, oganda duto kotenore koda tuo mar malaria, ang'o ahinya ma ji onego ng'i mar neno ni wang'e maber ni geng'o loyo thiedho? Kaka ne wawacho kaka kinde mane wachako ni tuo mar malaria en tuo ma ng'enyne ji thoro neno ni en tuo matin kata en tuo ma ok serious. Nikech ng'enyne ne in gi malaria, lakini malaria en achiel kuom tuochego ma miyowa, like wacho ni en gi a bigger threat, kendo onego ogandawa mang'eny. To kata ogandawa kende, onego ji te, oganda mantie pinywa mar Kenya to kata mana piny mangima mang'eny. To en tuo ma onego bed ni kiseneno dalili kata kiparo ni nyalo bedo gi tuo ni, thieth ne onego chakre mapiyo piyo. Ma bende ber kwa wacho ni kapo ni neno dalili moro amora ma in go mar malaria, onego bed ni e piny mar seche 24 onego isebed ni dhi osiptal mochak mi thieth. Koro ogandawa mondo omed paro weche ma wawacho mag geng'o ka, kaka iwacho no geng'o lo thiedho. Lakini ka koro ochopo ni ok no onyalore mondo mi ogeng'e, to seyude, odhi e thieth mapiyo piyo, nikech ji mopogore opogore gibiro bedo affected mopogore opogore. Erokamano laktar, ber ahinya geng'o loyo thiedho. Inyalo mana wacho ni po nono ni ng'ato dwa mondo mi oyud chenro magi kaka laktar, oyudi kanye? Iyudi e namba mar simu machalo nade? Namba na ng'ato nyalo yuda en 0720 457 804. Inyalo nuoya kendo? 0720 457 804. To kapo ni gidwaro manya, wantie machiegni gi Ngong Road, e ndara miluongo ni Mushai Drive. Kobiro kanyo ero, kogo simo kata kopenjo kama wantie to wanyalo nyise kama wantie. Parne gi nyingi? Nyinga iluongo ni Dr. Lewis Owala. Nyakoromo gi bende makele we giko mar chenro mar penj laktar
ageno ni iyudo puonj to mana kaka pile kaka wawacho en ni ng'ama nyalo ng'eyo gima tuoyi en dhi osuptal kata tero jatuo osuptal mondo pime omiye yath kendo iluri machiegni koda yath sani kinde koth kendo wang'eyo kaka koth kelo pi mokudore kendo suna mar malaria nyalo bedo ni landore mathoth mokalo miyo par ni nyaka iti koda net ma bende othiedhi e yo makare par ni bunge mantie machiegni kodi bende ibeto mondo mi daka maber kaw kamano mane wantie godo chenro mar penj laktar nyinga Simfroz Okinda elo Ruth Otieno.